Ero kaon jonyo mara kaka watime kaendi pile kod pile chino niendi mar Injili Kalo kawuono niendi pod wan gi Nyasaye ma bende sebedo kenyono kanyo endi kuom kinde go eki mosekalo. Kawuono niendi obiro wuoyo mbaka matin kotenore gi weche go eki mag chike mag din kaachiel bende gi chike go eki mag Nyasaye. Kapok wachako ng'wech to Nyasaye yie keto e lamo. We walam kamoro amora ma intiere. Duong' mondo dogni mochwere nikech ichweri Nyasaye. Wagoni ni erokamano nikech imiyo wabedo ka jatelo mondo wawuo. Wachni osiko Jehova kod bende mosiko nyaka chieng' mane momiyo. Mi jawinjo it mar winjo maber. Kendo winj koa kuom jatelo. Erokamano. Duong' mondo dogni e Yesu Kristo mojawa. Amen. Kaka bende ing'eyo chenro niendi en chenro mabiro ni kanyo endi week ka week diriyo kikelo ni koda bende Ajwang' Junior chenro mar Injili Kalo. Kaka bende pok akawo kinde malach ahinya to mondo koro aduok wach gi Nyasaye chieng' ma kawuono ibiro lero nwa ne en ang'o gini manie kind chikego eki mag din kaachiel bende gi chikego eki mag Nyasaye owuon. Mana kaka iselero mathisno Kamano. ni wadwa wuoyo pogruok kata wadwa wuoyo e kind migepe ariyo, chike Kristo kod chike mag din. Kamano. Bende gin gik moko manitiere achiel koso gipogore. Kamano. Koro temi kuongo iketane to chike mag din gin chike mage kata bende chike mag din gin chike mage bang'e achiel ibiro lero chike Nyasaye to gin mage. Ka wadwa wuoyo mathis kuom chik din, en chik matayo din en owuon. Chik matayo din en owuon. Nikech din ka din ni kod chikne. Koro ok anyalo wacho ni gin mage. Nikech din ka din otimore nade? Nigi chikne. Gipogore, din ka din nigi chikne. Kuom ranyisi, nitie din ma bende ok abiluongo nyinge lakini ang'eyo chik mag samoro girito kendo ok ginyal chiemo chieng' ma gilemo. Mano endi en chik mar din. Mano gin owuon ema giketo kamano. Dong' ing'e ni chik mar din inyalo nuo ka ng'ato nitiere gima ka ok iluwo kata moro ma giwacho niya ni mondo ging'e ni in a member nyaka igol pesa moro. Mondo ging'e ni in a member nyaka ndik nyingi kia bug ikri kendi. Nitiere buk mar ikri kendi. Mago gin chike mag din. Chike mag din. Ma ka ok iluri kod yore gigo, ibiro fwenyo ka ok inyal timore nade. Ok giyie kodi kaka achiel kodgi. Ok giyie kodi e kanyakla margi mar Kristo. Koro magi gin chikego eki ma dine moloso. Mago chike ma dine moloso. Ma luwore kod ang'owa kod din gi no. Matimo dwarogi. Ma ka ok iluri kod dwarogi no, nyiso ni ok in achiel kodgi. Erokamano. To chik Nyasaye to gin mage gini? Chik Nyasaye en achiel. En achiel kende? Ma adwa ni mondo wawuo kuome mathin. Kamano. En wach maduong' mane Nyasaye nokwongo timo. En ni nohero dhano. Okwongo hero dhano owuon. Aeto ooro wuode. Bang'e no to ooro wuode. Aeto biro tho. Mobiro tho kaendi. Mondo oganda duto moyie kuom wuowi. Kamano. To ginwang' ngima mosiko manyaka chieng'. Mano chik mokwongo, to en chik maduong'ie moloyo mamiyo ng'ato timore nade bedo achiel kuom Kristo. Nyiso ni ka idagi wuod Nyasaye to ok in achiel kode. Ka idagi wuod Nyasaye to ok in achiel kode. Nyiso niya, ikwedo nyaka tho ne owuon manothogo e msalaba cha. Koro in ok in achiel kode kuom chikne no. Erokamano. Koro ok in achiel kode. Koro nyiso ni ok in achiel kod Nyasaye. Nyiso ni iseweyo chikne en owuon. To moro samoro ilale chike mag piny. Mag din mwaselose ka. Mag din ka. Koro nyiso niya, din en gima onwang'o otelo kata ka Yesu pok otimore nade. Pok obiro mondo wuoth e piny. To noyudo ka Yesu nonwang'o ni ang'owa. Ne nitiere ga. To din bende ne en mana achiel ma ni Nyasaye ne dwaro ni mondo otimre oduok godo dhano mondo obed kare kode. To din nofail. Din oduogo ogore piny. Din nopodho. Din ok nochopo dwach Nyasaye kare. To sama ne Nyasaye owuon noneno ni mondo mi aduok dhano kare. Ma dhano bed kare mar adier en nyaka. Koro aor wuoda mondo odhi piny kanyo mondo
en wuon en mokaw karang'owa kar din. Kar din. Koro Yesu nobiro ka misango mar kawo kar din. Kar din. Koro nyiso ni din ne nitiere gi jodolo. Jodolo machon ka. Jodolo machon ka. Jodolo machon ka tijgi ne timo misengini. Ne gitimo mana misengini ma samoro ni imoro go Ruoth Nyasaye. Mar puodho richo gi mimoro go Ruoth Nyasaye. Ne gipuodho richo gi owuon kokalo kuom weche mag din. Mag oganda. Koluwore kod weche ginene mag din. Mano tij jadolo maduong'. Tij jadolo en ni nyaka otimre nade? Otim misengini. Mano ne tich mag jodolo e kinde mane Yesu pok nobiro. E kinde mane Yesu ne pok nobire. To we apani wach moro ni kinde Yesu koro onge jadolo. Ka Yesu subiro to koro onge jadolo. Jadolo onge. Ang'o jadolo onge? Jadolo onge nikech en ema koro en jadolo maduong'. En ema osebedo jadolo. Yesu wuone koro jadolo maduong' ka en jawinjo mare. So en jadolo. Nikech koro onge misengini mitimo. Misengini bedo ka misengini nitie to nitie jadolo. To nikech misengini onge koro onge jadolo. Nyiso niya, Nyasaye pod itemo lero ne jowinjo kaachiel bende ka Joang Junior ni e kinde machon ne jadolo bedo mondo ochung' ne weche mag misango. To Yesu owuon mag puodho richo gi mar Ruoth Nyasaye. To Yesu owuon nobiro en owuon motimo misango ni owuon achiel e msalaba. Mopuodho richo go te. Koro nyiso niya notieko wechego eki mag weche mag dolo te notieko. Oyweyo. Okawo moketo kamoro achiel en owuon koro ne jadolo maduong'. Mano. Mano owuon mobedo jadolo. En owuon mobedo jadolo. Bedo gik moko adi? Gik moko ariyo. Gin ang'o gini? Obedo mokwongo, obedo jadolo. Obedo jadolo. Ayo obedo misango. Bang'e obedo misango achiel. Otieko richo. To tieko richo te. Ang'o miyo pod jadolo nitie? Gimomiyo jodolo nitiere kata mana kinde Yesu. Kata mana kinde ang'o? Kinde Yesu. Jodolo ne nitiere. Kinde ne manodak e piny ka. Kinde ne manodak e piny ka. Sama nobiro ochako wuoyo gi jodolo. To jodolo odagi. Jodolo winjo wachne. Misengini nyaka dhi mbele nikech mano e gima miyowa chiemo. Kamano. Mano emomiyo nyaka bed sa. Ni jok madwaro ni mondo chiem nyaka timre nade? Nyaka bed abeda. Mano emomiyo adwaro ni mondo wadhi step ka step. Wadhi e ndiko. Wadhi e ndiko. Wano maniero na jo-Efeso. Jo-Efeso 4. Mondo wang'e anene ka wadhi mbele. Efeso 4 wacho niya, 4 e wang'e. Ok 4 e wang'e, some 4:10. Efeso 4 kare 10 wacho niya. Jo-Efeso 4 kare 10 wacho niya. Owacho kama. Kuom mano jalo mane olor mwalo ema bende noidho malo kuma bor moyombo polo duto mondo opong' kuonde duto e piny kendo e polo. Kamano. Mana par. Par gachiel wacho en ema ne opogo mich ni ji koyiero ji moko mondo obed joote, moko johul wach moa kuom Nyasaye, kendo moko joland wach maber, moko jotend jokristo, moko jopuonj. Kamano. Nyiso ni ng'ama oor ome wach mondo oter. Ng'ama oor imiyo wach mondo oter. Koro omi wach mondo itimre nade? Idhi ter. To jaulo nyiso ni oulo gima nong'ise. Nodhi owachi. Oulo gima nong'ise nodhi owachi. Iwinjo? Kata gima oneno motimore. Iwinjo? Mano tije. Japuonj bende opuonjo mana gima otimore ok nade? Gimomiye mondo opuonji. Kaka osepuonje kod ang'owa, japuonj ne maduong'. Nikech Yesu ne en ang'owa, ne en japuonj. Koro jakwath en bende orito mana gima otimore ok nade? Gimomiye ni mondo oriti. Ema okwayo mana kaka jamni jakwath nyaka kwa mana jamni motimore nade? Mamagi. Kata momiye ni koro magi nyalo kwayo. Magi momiye kod ruodhe ni mondo otimre nade? Mondo okwa.
Koro ngiso ne kanyo oonge gimoro ne ni dolo nitiere iye kanyo. Koro otiyo mana tich moore. Otiyo mana tich moore. To nitie wuon tijno. Nitiere wuon tijno. Koro ngiso ni jadolo rombe ni en ng'at mioro mondo kanyo onge jadolo. Jaote, japuonj, jafuolo wach. Gin jogo kimioro kowuok kuom ng'ato miluongo ni jatelo ma bende otelo negi duto te. Man jadolo achiel kende kaka ne sote motelo. Mondiko koni en ng'ama nodhi piny kendo dhi malo. Odhi piny kendo dhi malo mabor moyombo ji duto. Kamano. Ma en mana Ruoth Kristo, Ruoth Yesu owuon. Ruoth Yesu no owuon. Mane sote ni en jadolo achiel kende motelo kaka nisewacho. Mano. Tang'o momiyo pod ywaruok nitiere wechego eki mag an bishop, an jadolo, an archbishop. Bing'e ni kata mana mich abich bishop onge. Mich abich? Mich abich bishop onge. Miya mich abich gi. Mich abich mana mineno mwasomo cha. Jayalo. Japuonj. Jakwath. Janabi. Kod jaote. Gionge abich gi. Bishop onge ka. Onge ka. Jadolo onge ka. Jadolo en achiel. Koro mich gi duto te. Ok awinje bishop. Ok awinje pastor. Ok awinjo archbishop. Kamano. Koro gito ang'omiyo gintie piny ka to mo bende ok oyangogi. Gimomiyo gibedo nikech jachien ema oloko wach moro ka. Jachien. To jachien obiro kodonjo e jogi mondo mi gitim dwachgi. Gitim dwachgi gin giwegi. Mamiyo gi ohala. Iwinjo. Mane momiyo ne gichiero gimiluongo ni dolo. Dolo nodhi odonje ei mich ma onge ang'owa. Onge polo. Onge achiel kuom mich. Gionge achiel kuom mich ma wasekwano ka. Pastor ema ne yiero bishop. Kaka Timotheo ne en pastor. Tito be ne pastor. Ne en pastor mane otelo ne Krete. Thessalonika. Jo-Efeso. Korintho. Iwinjo. Mago kuonde manochung'. To ne Paul ne neno niya, mondo mi oa ka mochop Rumi. To oa Krete mochop Rumi modhi Thessalonika moduogo modonjo Efeso modonjo jo-Korintho. To inwang'o ka en ang'owa? En wuoth marariya. Ne kone ne tich biro bedo matek. Yiera ne jok moko kanyo ma nigi mon adi? Nyiso ne nitie nyaka jok mane nigi mon mang'eny. Lakini yier ng'at ma nigi dhako adi? Achiel kende. Morito ode. Iwinjo. Morito ang'owa? Ma nyithindo timore nade? Oriere. Kendo ma en owuon ng'ama ong'eyo rwako ang'owa? Welo. Iwinjo. Mago gik mane ng'eyo kuom ng'ama bedo ang'owa? Bishop. To ne en otelo ne kanyakla kaka the church kanisa, yani jaduong' kanisa. Jaduong' din. Jaduong' ok din. Kech kanyo ne onge din. Din ne onge dire. Ne onge gimiluongo ni din. Ne nitiere kanisa. Maro Kristo. Kanisa ne en in as individual. Kanisa ne en an. Diro kapod din onge. Diro ma Paulo gini lando wach. Nono din nitiere to ne gionge din. Ne din nitiere gino wuon ne gionge din. Ne gionge din. Ne gin e kanisa, kanyakla mar kanisa. Kanyakla mar jo Kristo. Iluongo ne kanisa. Kanyakla mar kanisa. Kiwinjo ka Yesu wuoyo, ka Yesu wuoyo e fweny, to wuoyo kanyakla mar kanisa. Mar Makedonia. Mar Philadelphia. Ang'o miwuoyo kanyakla mar kanisa? Kanyakla mar kanisa. An kwariwore wan kanyakla mar ang'owa? Kanisa. Koro an kanisa. In kanisa. Ng'ama chielo ja kanisa. En kanisa. Jaunjo ja kanisa. Ka wariwore kachiel, wan kanyakla mar kanisa. To kare din? Din en gima onge.
Din onge. En onge. Din onge nyim Kristo. Gino onge. Dong adwaro ni mondo yela ela. Ayela mondo ndiko kaendi fweny. Fweny wacho. Fweny ela fweny ariyo. Fweny ariyo. Fweny ariyo kanyo. Fweny ariyo wacho ni ariyo wang'e. Wang'e wacho ni ndik ni malaika mar kanyakla mar Jokristo mar Efeso kama. Weche mag jal manigi sulwe abiriyo e lwete makora chwich kendo mawuotho e kind teyni abiriyo mag dhahabu e magi. Ang'eyo timbeni gi tichni matek kod kinda misetimo kendo ang'eyo bende ni ok inyal yie gi joma richo bende kamano donyo magi kanyo kendo ne ondik ne kanyakla mar ang'owa ndikne malaika mar kanyakla Jokristo man Efeso kama. Iwinjo chakiso mana auchiel. Ariyo kar auchiel. Owacho kama. To kata kamano nitie gimoro maber ma itimo en ni imon gi timbe mag jo Nikolao mana kaka an bende amon go. Ng'at man gi it to mondo owinj gima Roho wacho. Ni kanyakla mag Jokristo ng'at ma locho to anami ratiro mar chamo olemb yath ngima manie puoth Nyasae. Kamano. Koro nyiso ni Yesu wuoyo kuom gimiluongo ni ang'owa? Kanyakla. Iwinjo? Kanyakla mar kanisa. Nikech kanyakla mar kanisa no en emamiyo weche duto chopo kar nikech ang'owa en owuon. En emamiyo gik moko abiriyo. Sama abiriyo. Dhok Kisungu wacho niya, he that Spirit saith unto the church, wacho, it says 7, he that hath an ear, let him hear with the Spirit saith unto the churches. To him that unto churches. Yes. Unto the churches. Churches in kaka inuwono you are a church. Anuwon an kanisa. Am wuon an ang'owa. In kanisa. An kanisa. Koro kanyakla mar ang'owa. Mar Jokristo. Mar kanisa. Inyo man. Mar Kristo. Nyiso ni mar warruok. Because Christ means salvation. Or say Savior. You win. Moro nyiso ni ka Kristo nyiso ni ni en warruok. Koro nyiso ni kanyakla mar kanisni mag warruok. Ka Kristo en warruok to nyiso ni waduto ma wane kanyakla wan warruok. Kanyakla mar kanisni mag warruok man ng'awa? Yesu wuon. Awinji kanyo endi, kanyo onge gimiluongo ni kendo bende oganda ko ekima bende winjo chenro ni endi pod abedo mana ng'isi ni ma en chenro mar Injili Kalo kaendi matayo pod biro donga dongo juni an kaendi gi Nyasaye kaendi wuod Asembo kata bende brother Okech otemo leronwa kaendi pogruok man kanyo endi e kind kanisa kaachiel bende gi din kanyo endi chike go eki mag din jochike go eki mag Kristo bende otemo nyisowa ni nitiere mich moko ma samoro ok yudre moko kaka nosepono kanyo e tiloneni mokalo e chien. Ang'o momiyo ywaruok bedie seche moko kadhi yalo Injili kamoro ni to itimo ke kanisa mane gima kamano pinje makamano osewuok mang'eny ne kind oganda. Gimomiyo gini bedo kamano nikech din en ondiek. En ondiek. Ang'o momiyo awacho kamano? Nikech en emo liko koni ni kinde giko ji notugo nolowe. Adier ka ionge achiel ka ionge kanyo to nyiso ni in oko. Ka onge din to an oko. To piny nyaka sirikal bende otimore nade? Uyie kode. Piny nyaka sirikal owuon marito piny oyie kode. Maka ionge iye kata kiwuok ni dhi adong iwinjo ka gikone ni kionge iye to kinyal wuok idhi timre nade? Kini biro ketni gimoro makoro kiliero manyiso ni in member makanyo kata in jayand jo ang'owa jadinno lewni be tinde gigolo makito kama odokore kama tanino jadin makama mano. Koro mago e gik mamiyo wach Nyasaye yani ka gineno to gineno ka gima gin wach Nyasaye lakini gibor gi Nyasaye.
Gineno ka gima giwacho Nyasaye samoro gimiyo piny duong'. Ok ni samoro gibor go giwacho Nyasaye. Koro nyiso ni gin e piny. Gin gige sama iboro gi Nyasaye gin ondiye gi cha. To in e piny. To sama in e piny ok imodho gi Nyasaye okombe achiel. Mano inde ni piny abiriyo osebedo ka chando oganda ni wan to walemo kanye. En odiochieng' mane kaluwore gi chik mar din kata kaluwore gi chik Nyasaye kowe chike mag din. Mabende ja Kristo malong'o geje en yoro mosebedo kanye kind jo Kristo kanyakla mar Kristo. Ni wan joma lemo chieng' Jumapil, wan ema lemo samo winjore. Wan joma lemo chieng' Sabato, wan ema lemo samo winjore. Wan malemo chieng' Tich Abich, wan ema lemo chieng' mowinjore. Iwacho ang'o wacho ni? An gima ng'eyo adier. Lemo to owacho ni ng'ama owar adier ma en kuom Kristo. Kamano. Ma Kristo nomiyo timore nade? Obedo mangima. Ng'at mane Kristo nowar. Kamano. En kaber. To kono obedo odiochienge mar ang'owa? Mar lemo. Nikech odiochienge duto gin mag Kristo. Kristo dwaro ni mondo obed ang'owa? Maler. To king'iyo oganda jo Yahudi. Nikech ka wadwa ng'eyo odiochienge lemo, to wang'eyo odiochienge jo Yahudi. Eka wabiro ng'eyo ang'owa? Odiochieng' mar adier monego lemie. Adier baonge miriambo. Nikech kata an bende awacho na chokora ang'owa? Chokora ga Jumapil. But adier en niya, ni chieng' lemo onego bed ang'owa? Saturday. Chieng' Sabato. Chieng' Sabato en ang'owa? Chieng' Ngeso. Chieng' Tich Auchiel. Kwa kwano chieng' Monday kata Tich Achiel. Ok chieng' Tich Auchiel. Chieng' mokwongo en chieng' Jumapil. Koro chieng' Tich Abiriyo. Nyiso ni kwa kwano Jumapil chieng' mokwongo to chieng' Ngeso biro chieng' Tich Abiriyo. Donge. Koro en odiochieng' mabende oyangi gi jogo eki ma jo Yahudi kaka odiochieng' manilemie. Mano ndio chieng' Sabato mar Nyasaye. Koro ng'at madwaro nong'e to nyalo ng'iyo kata mana mbui kuom jo Yahudi. Nikech samoro ok wan gi ndiko go eki mag jo Yahudi kande. Sani bende piny olony koro nyalo mana timo nonro kamano endi. Erokamano jawinjo mara mano endi bende duoko maber ahinya ne oganda gi mosebedo kanyo endi gi penjo mopogore koting'o koda kamano endi en odiochieng' mane mabende oganda rombe ni chwalo kanyo endi duong' ne Kristo kata ne Nyasaye en owuon. Kapok watieko nikech wadhi ka gima watieko. Teme keto ne it oganda kata bende ilosi gi jogo eki masani niluongore ni bishop, iluongore ni pastors. Nyisgi ane ka bende en gino endi makare mondo giluongore kamano samoro ng'ato bende ok omiyo gi thuolo mondo bende giluongore kamano endi. Luongi ni bishop to onge shida. Maka mana ne gimikawo yani en duong' mikawe gino. Luongi ni in bishop kanyo onge tabu kata bende onge thagruok. To koro kakao pek moro amiye. Pek moro amiye. Eka samoro chandruok nyalo bedo. Eka chandruok bedo. Nikech joma ng'eny moko bende wacho ni gin ang'owa gin joote, moko bende wacho ni gin jonabi, lakini koro duong' momiyore ewi gino. Duong' momiyore ewi gino. Mano gima miyo ng'ato doko nyarichi ni gin Nyasaye. To sama ne wawuoyo, tinwang'o ka wafwenyo ni king'iyo e thuolo masani, din omiyo bishop teko. Kendo mobedo kar jadolo maduong'. Koro nonga kanyo gikete arch kod ang'owa bishop maduong', bishop matimore nade? Matin. Kata maluwe. Kata archbishop kata moko bo wawa bishop kama. Koro ang'o makelo gigi en ni luwore gi ang'owa gi line margi mar dolo. Kaka gitimo weche gi mag dolo. Kaka gitimo weche gi mag ang'owa? Mag dolo. To dolo cha Kristo onge. Dolo ma omi weche go eki mag telo pek Kristo onge. Yani dolo cha onge. Dolo mane momiyo nyakubani mineno miwuotho godo ni ogino en gima onge. Nikech ndiko kone ni lamowa gine mikedo gi kendo mar misango mar ang'owa mar Nyasaye gidum mamit. Lamowa owuon. Gine gibedo bang'. Gine miwang' e kar kendo mar misango.
Tang'o momiyo aparo ni obani ni wang'e kinde mane Musa pod ngima, kinde mane Abraham pod ngima. Jogi duto pod oyie ni sama ka gitimo kamaendi pod mana gin e weche moko nikech gin e ndiko. Gin e ndiko ndiyo, to mane momiyo gigi ne timore ka ne itimo ne ang'owa. Itimo ne Nyasaye bisengini mondo more godo. Iwinjo, mane more godo. Lakini sama Yesu nobiro, to Yesu notieko gigi. Yesu owuon otieko gigi te. Yesu notieko gigi. Kamano. Koro nyiso ni joma pod timo gigi samoro ok oyie kuom Kristo. Joma timo gigi ok gitudore kod chike mag Kristo. Pod gin e chike mag kanyakla mane nitiere chon. Mar din cha. Mar din. Ma seche moko. Mabe wawacha adier. En niya, nyiso ni sama kamoro amora gigi bedo offered, gigi itimo. Nyiso niya, ok gidwar Yesu. Ok gidwar Yesu. Kech Yesu wacho niya, atieko duto, to gin gikone nitiere gimodong'. Yesu owuon wacho ni atieko duto te, to giwacho ni nitie gimodong' manyaka watim. Nitie gimodong' manyaka watim. Nyiso niya, koro gitudore gi Kristo to giweyo Kristo, nitiere koro ruodhgi machielo. Koro nitiere ruodha pod gitwalo ne miseginigi. Mano. Nyiso ni ok giyie kuom Kristo. Mano. Erokamano nya penjo machielo kapok watieko. Nitie oganda moko pod oyie nyaka gisegieki ni ka samoro neko kata bende atimo wechego eki mag remo e lweta, onyalo dhi mondo achiw misango ne Nyasaye kae to wena richona. En adiera? Mano gima onge. Mano kidhi timo kamano, nitiere mana Nyasaye machielo. To mano oro Ruoth Yesu Kristo. Ma Nyasaye moro mitimone kamano. Mano ma Nyasaye machielo. To Kalo matimo ka remo mar Nyasaye ng'eny. Nyasaye bende ng'eny. Nyasaye bende ng'eny. To ka remo mar nek samoro ni e lweta, anyalo golo richo ni nang'o mondo jogo eki pod timo misengini masani bende onge gimoro bende gitimo. Gima ng'ato nyalo timo en mana achiel, wuowi nokele piny mondo mi uting' misigo mar ang'owa mar richo. Dong isoma kanyo Johana 1. Johana Injili. Johana Injili 1. Some 23 mondo owinjane ni to. Johana Injili 1:23 wacho niya. Eka Johana nodwokogi gi wach mane Isaya janabi koro niya, an e ng'at makok e thim ni losuru ni Ruoth yo moriere tir. 4. Jomoko kuom joma ne orgo ne jo-Farisai ne gipenjo Johana niya, ka ok in Mesia kata Elija kata janabi mwageno ni biro no, to ang'o momiyo ibatiso ji? Johana nodwokogi ni, an abatiso ji gi pi, to ng'at moro chung' e dieru ka mapok ung'eyo en jal mane awacho ni biro bang'a ma ok awinjora gonyo tond wuochene. Owacho 8. Gigo duto notimre Bethania yo wuok chieng' mar aora Jordan kuma ne Johana batiso e ji. Kinyne Johana noneno Yesu kabiro ire mowachone ni neuru jalcha e nyarombo Nyasaye magolo richo mag piny. Mano. Awinjo. Mano wach maler ma ok adwar. Neuru jalcha ema golo richo mag piny. Golo richo mag piny. Koro nyiso niya, ng'ama dhi timo misango mondo mi opwodhre godo, mano nyalo bedo mana notimo ne nyisechene mage mane mong'eyo, to ok Nyasaye ma samoro wang'eyo. Ng'at moro amora ma ofa en bang' gene misango moro amora miwang'o otimo ne nyisechegi. Kata miwang'o kata mitimo ma omwang' misango. Teka ni en misango. Utimo ne nyisechegi. Ng'at moro amora matimo ubani luoro ga ang'o utimo ne nyisechegi. To ok ni Yesu Kristo. Ni Yesu nikech Nyasaye owuon mi nyinge Yesu. Mano Nyasachwa ma wuon budho Yesu Kristo. Nyiseche ng'eny nyaka mag piny. Erokamano ahinya.
Erokamano ne winjo mara kaka bende isewinjo kanyo niendi. Mago e moko kuom bende pogruok manie kind chikego eki mag din kaachiel bende gi chikego eki mag Nyasaye owuon. Iwinjo gi iti ma bende ng'ato ok opimo ni kanyo endi. Inyalo bende chwalo ne ng'at ma bende iparo ni samoro koyango chike ma kamagi eki mondo bende klip mineno niendi piny duto te onene kotenore gi chikego eki mag din kaachiel bende gi chikego eki mag Nyasaye. Waseti kaendi e tielo mogik, to kapok watieko, akwayo Nyasaye mondo lamnwa Nyasaye. We walam kamoro amora ma intiere. Duong' odogni nikech isiko Nyasachwa maduong'. Ng'ama loyi onge nikech jaber pile jatelo. Mane momiyo win owuon iseumowa kod ong'wano. Erokamano nikech jawinjo mowinjo. Erokamano nikech isemiya rieko kaachiel kod ng'eyo. Duong' mondo odogni mochweyo e remb Yesu maduong' ma jawar. Amen, amen. Watude kendo e jimano manyien mondo wayangni puonj mamoko koting'o koda kamago eki mag golo dok e iti mikia kaka jago endi maluongore ni kanisa maler mar Nyasaye. Kao kamano endi, Nyasaye ma jang'uono omed bedo kodi kendo umi kamoro amora ma intie.